En ga paro mar oganda koso kaka lai mar somo noketowa ni ng'ama oyudo maksi maromo C plus kadhi mwalo kata E gini gi en ng'amoro kamoro ma ji kawo ni kamoro orem e ngima. VJ gino osachendo sana Kenya ka. In fact an kabedo ga kaparo ga adieri mar Nyasaye. Ja C plus nyaka A tiyo matek mondo odhi e university. To kendo ka en e university otiyo matek mondo otiek somo. Bang' tieko somo, odwaro ni mondo oyud tich. Ja C plain kaduogo ika, en be otiyo matek ni mondo ondik ja C plus kadhi e A. Notion moro ma ji osebedo ga go ni ja C plain nyaka E onge gima nyalo timo no. Apani en gimoro ma onego jonyuol ogol e pach nyithindo. En paro morem. En paro morem gi dholuo. Kamano. Wasomo ni mondo ang'o motimore? Wasomo ni mondo wayud tich koso wasomo ne nikech ang'o? Ing'e ni somo kae kendo mano kendo gima chielo mochako lal ne ga ji. Gimomiyo ji dhi skul ok en kata matich. To earn your livelihood. Idwa dak nang'o? Idwa pidho nyithindi nang'o? What is your lifestyle? Mano is gima important. Yudo tich Kenya ka sani kama koro wagike ni wawachura adiera. White collar job sani koro is a thin air. Ok iyude mayot. Koro jok ma pod somo ni mondo oyud tich gin jok moko ma are misplaced. Ji somo mondo one kaka nyalo ji ginyalo dak e ngima makare ng'ato ka ng'ato onge ng'ama nie piny ka manyalo bedo gi family mare ma ok dwa ni mondo family mare obed maber. Mano is the essence of somo e piny masani. Okay. Kar chuny jaluo.